Ogola EACC en duol mar kedo gi mibadhi. Kata achiel kuom nonro ma wayudo ma samoro ineno kata kikele e news mag mibadhi mag osiptende ma waburo twake ok ofweny gi EACC. Duol ni en duol moting'e mibadhi moloyo nikech iyudo ni gitiyo gi jo mibadhi gi to hongo gi miyo gi gimoro matin kaso ginindo mok gitimo nang'o. Koro gini momuoro i jatend piny nikech macha duol ma independent monego bed ni jatend piny ok onego bed ni ineno ka dhi ire kata ka chwalo ne ote mondo mi otim nonro. Onego bed ni giparo kendgi giwegi mondo mi iluongo gi kisungu ni spontaneously mok gibedo agitated kata instigated mondo mi gitim ang'o, gitim nonro. Koro ka jatend piny oneno ni piny dhi marach e yor mibadhi to en gadieri ang'o momiyo ich muor oko waweye nikech ok odhi keto ne ng'ato pesa ofuko ne to golo ni ma mibadhi. En nonro ma jo bura kae mawacho ni ogolo ng'ato ka ng'ato timore nade ogolo to miyo kamiti cha to pesa momi kamiti cha ok oti do mane gima jatend piny owacho to koro kowacho ere makosa. Erokamano ahinya.